kaunti ma Kisumu mar mondo mi riwre kodwa e twak. Dr. Dennis Miskela, ka watieko twak mar okinyi ma kawuono, pachi kotudore kod okang' mane Amerka kao mano mar wuok mano kata koso chiwo sir mar omenda ne riwruok mochung' ne weche go mag thieth e piny ngima, bende pinje bro bedo ka winjo mano hit mar Amerka wuok e funding makamano, kachiel kod pachi kotudore kod okang' mane Kenya kod Amerka kao mar jiwo sekta mar thieth. Giwachni mogik ka watieko Dr. Miskela. Erokamano, kachako gi wach mar Amerka wuok e WHO en wach ma lit ahinya. Kich wang'eyo support ma America government ni chiwo ne wach mag WHO kochung' e weche mag research, data sharing, kata kino kata ndalo COVID jakane imanyo vaccines. America ni mbele kabisa. Kich America ni piny ma omeo manyalo chunge gigi. To America nyaka ng'e ni sani e piny ma sani en ni kawuono ka chieo gi tuo moro Kenya kae, so within hours ka idho ndege madhi America to tuo na kelo America. So by gengo kata kingo tuoche gi e piny mangima, America is very out protecting themselves. So sasa magi wuok e programs like magi weekend health systems e pinje modhi kata pinje maoko, gin bende gini bo inyogi. Koro I hope ni Trump boloko pache e weche gi. Mano kwamo. Weche mario e winjruok mar America gi Kenya on the issue of data protection. Nyaka wange joluo ni weche sasa mangato dhi e court ka pingo wach agreement ni. Wane magi kosonwa kaka joluo. Kikwa bedwa support programs like lagi. Oluga okiyal wuok ni dhi America ni timo gima nyalo konyo joluo wetegi. Wach data no ni e USAID program no kane ni kane USAID program pod timre Kenya kae. Jo USAID manondiko jo thieth mane tiyo. Data tem Mosainya Dr. Dennis Miskela, wala likanyo matena to wala limana ka wadhi ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Injinia Lazaro Kanyamboka, ng'isa kae ni Kenya government oikre maber mar cover pengo kubwa minyalo we kod Trump revolutions. Nono to joma nigi chronic diseases oinyore zaidi. Trump dhano mamago gik ma ok obadhe ne Kenya bende after over 50 years of independence onego opuonjre chunga kende. Mano ote mano mar Engineer Lazaro Kanyamboka onweyo makare mano mar Kariobangi jamaguye Kanyadaista. Kia kwa seyudo Dr. Miskela mondo tiek wachne mogik ka watieko okinyi ma kawuono. Dr. Miskela, ayeni mar mondo mi tiek mapiyo piyo thuolo marwe marumo. Yes, koro wacho ni that agreement kendo kata ka jidhi e court ni ng'ato dwa pingo wach agreement ni. Mano ng'at moken serious which HIV burden en joluo ma kaluo kanya ma HIV burden nitiere. Kinge TB burden entiere kaluo mong'eny kabisa. Kinge malaria burden gwenge wa mantiere. Ko ng'ato wuok ni en oa e pinje bamba to dhi e court no dwa challenge wach mar data to gin ok gine pek war jothurwa ma hinyre, mano nyaka watamre. Mar adek en kotiko en jothurwa. Wach mar thieth en gimoro maber kendo maduong' ahinya ma kata kwa ng'iyo weche mag maendeleo ma sirkal nyalo timonwa. Yes, kogeronwa barabara mano sawa, koketonwa sitima mano sawa, lakini maduong' mogik e wach thieth makane omiwa osiptal mar jo TRH makoro ne ni level 6 ni. Debe kata kwa push government mondo chako yawo na moro kata mana Homa Bay kata Migori level 6 moro. Sani king'iyo pinje bali bamba kaka Meru kae sani ko nigi level 6. King'iyo Kiambu Gatundu nitie level 6, KU nitie level 6, KNH kanyo nitie level 6. Manyiso ni wane ma pod wadhi yudo pek to kan waduoko siasa piny ma siasa momingiswa ni siasa mar dhi e barabara kata maandamano ni. Waduoko e piny to wang'eyo ni ber mane monyalo yudo e sirkal en ber mane wayudo weche mag thieth maka ogerno osiptende kata ka oluga dhi okawo pesa mag 170 billion magin godo Afya House. Gimiyowa support e health centers wage, gimiyowa support level 4 wage, gikelo kata mana machine mar ultrasound, machine mar x-rays. Mano ber moingo goyo siasa mag pingo. To bende kudhi kwa chako manyo ji sani koro we have 1 year to campaign period mondo chakre. Wang'ini jogo mwayiero bed ni en MP, obed ni en MC, obed ni en governor. Chung' mane mar e weche mag thieth chal nade. Thiethno ema important moingo gimoro amora. Ka iloso barabara ndio ber ndi, lakini barabara en mana mar ting'o maiti. Koywa pi ber ndi, lakini pigni en mana mar tede liete. Wang'ini osiptende wa obedo supported appropriately, kendo governors wa MCAs wa allocate budgets morombo mar ng'io mondo jopiny kik thagre gi tuoche mogo mopogre opogre. Otherwise erokamano maduong' ahinya.
Panero kama na Dr. Dennis Miskela jalup jagoro mar KMPDU kuom kauthulu mari mar donjo e twak okinyi makawuono kachiel kod in Eric Okioma jalup jakom National Network of TB Champions kuom kauthulu mari mar chopo e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Nyakwara Mugia Jwang imbe ndagonero kama